samoro ne in innocent. Solomon ingeni adwaro mondo mi atem mondo atim gima kisungu wacho ni demystify. Adwaro ni mondo mi agol luoro e pach luoro mang'eny e pach ji kaluwore gi weche kompyuta, kata akawo weche mag kompyuta gi atur gi matindo tindo ne japiny mondo winji ni to kompyuta en ang'o. Mane omineno kane awacho amiyo ranyisi moko ma kaka ngima wa manyasani kata ngima ma onge gi kompyuta. Ngima ma onge gi kompyuta to ngima ma ntiere kompyuta. Yes. Nikech penjo mipenja no en penjo maber. Kakineno ka ng'ato kelo ni miriambo kata ka ng'ato kelo ni wach, kakineno ikawo thuolo mondo mi kuongi non wachni ming'e tiend wachni kapok idhi kode mbele. Mano bende gima nyaka itim ang'o e kompyuta ka. Ka ng'ato ooro ni barua moro e kompyuta misomo tineno ka to barua ni chal ka gima ber manade. Kuongi none maber kabisa mondo mi ing'e ni to barua ni en gadiera mane kapok ichako timo gik ma barua no wacho. Nikech ng'ato nyalo oro ni barua manyisi ni an Mark Matunga, an ja Nigeria, to babu ane ja mwandu kabisa, to koro sani an koro mwandu babagi asekawogi, koro gima adwa timo godo bende onge, koro adwa chiwogi ne ji. Koro in miya nyingi, timiya bank account mari, timiya gi ID mari mondo aor ni pesa manyalo oro, nikech in achiel kuom jok ma yiero ni mondo mi atim ang'o. Ami pesa mwandu mag babwa mane on godo gi te kata koro kata wach ni jaduong' mochiegni tho koro adwa chiwo mwandu. Ing'eni bro ng'eni Nyasaye nyalo gwedha kama. Anani omenya indiko nyingi indiko ID mari, kipande ni, yes, indiko namba simbi, tioro. Yes. Kiseoro to ng'acha dhi kawo gika to ng'iyo menyo godo bank mari, to kopo gik monyalo kopo, to dhi ogolo godo pesa e bank mari. Kata onyalo tiyo gi kompyuta moyud password ni modonj godo e bank mari mogole pesa. Koro mana kaka watimo nonro ne wach mokelnwa kata barua mobirona kata gima iromogo, mitim nonro gi riekoni ma in godo kata mane i gweng' kanyo kata mane i Nairobi ka. E kaka bende wach mora mora mabiro ni e kompyuta, nyaka ibed gi paro mar nono ni to wachni bende en adieri.